Wajwang en gima pod waluwo kendo wan to pod wan gi mor nikech nyaka sani pod ok omaye rekod no nikech nonro ibiro tim kaka en puoch gi pak ne Chep Ngetich ketho kata rekod mane nitiere mosebedo kuom higni malach aeto ichak ibiro iketho gi sama ok ane ka ng'ato boringo sano e hike mabigni machiegni ka en kariyo chigni gi seconds madhi mbele abich mondo ng'ato bi oring kamoringe no wanyalo wacho en ni wachako med higni moko 30 wanyalo ndiko kanyo go rubber stamping 30 nyakwaro mga jwang Kenya ka gik moko ng'enye ahinya to weche mag adhula ma pacho ka yiero mar FKF tend adhula pacho ka en mano ma ilose jomoko nie doho jomoko oseyiero jok magiringo kod wang'iane chieng' wuok tich jumani jogo ma alap dhogi ndong ne kombe mopogore opogore nobedo gi thuolo mar chiwo kata mana tero tesgi mondo mi opwodhgi chung' ka gitimore nade ka gilaro kombe wang'iane kaka yiero mar FKF ne chal to kod kaka ne oter weche mag otese chieng' wuok tich. Process imekuwa smooth. Tumeweza kuzungumza na electoral board na tumewakilisha hizi documents zetu. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba they'll do the right thing, na sasa imefika wakati wa kuingia ground. Tukaombe zile kura kwa delegates. Sisi ile jambo kubwa ambalo tunaomba ni sheria ifuatwe, ile Sports Act iko pale, na lazima wale wanasimamia uchaguzi huu wawajibike katika kazi yao na wafuate ile sheria. The process was it was okay. I mean, we brought in the documentation. I think it's the first step. Brought in the paperwork under protest because we have a matter which is coming up in SDT tomorrow. So we have to put in the papers to be safe. So there are heavy issues that we have raised at court. I think FKF will be represented. Ekoro mogi winjo ka giwacho kanyo ni sani ji nitiere ground matiende gi manyo mbulu kuom delegates mabiro bedo kaluto mbulu e yiero mano mar FKF. En gino mosebedo kod ywaruok nyakoro mga jwang' koni kod kocha. Winjo kanyo kata Malila wacho ni otas nyaka iket mondi kata king'ur to otas tisiketo idhi ng'ur idhi nyime gi ng'ur e doho dipo kinyalo thichi oko nikech oketo otas. Abo gomba kama na machuok e wach machal kama abo chako kod Raymond. Adhula e pacho ka tayo kosebedo mayot. Iseneno ji duto mosecholo bokgi mondo mi gitimbre nade gitemo mar mondo mi giyud kom mar telo e pacho kaedi. To bende nitiere wach ma bende jomoko ng'ure ahinya ni ng'ato en jatelo lakini koro oloko owilo ochako duoge papa. Ineno nang'o kinde yiero ne ging'ur ni nitiere makagi kacha ma ok odhi kare referee ochako duoge papa. Iwacho ng'eyo cheno machal kama. Wach yiero mar FKF na sebedo kaluwe machiegni kabisa. Nyaka ne tim yiero mokwongo mane ker masani Nick Mwendwa noloyo. Ka kinde no ne gi jibatiso ni team change. Team change. Sani koro en team fresh. Mago mana nying, lakini we wadhi thoro mar wach. Ing'eyo mano ka ibet mbele na ka to dire wiye ka indi wandika uchiel. Koro inibet gi kocha. Aneno chiko. Ineno chiko. Tana bet gi koni. Nena uchiel. Anena uchiel. Ngeni mano koro ngena wewe Mwendwa. Koro okawa uchiel. Koro uchiel ni Petra nene ni eno chiko. To Mwendwa be nene ni ena uchiel. Koro gin joma lora kama. O ginwa nyiso exactly ni gine nang'o. Ing'eyo kang'eyo gima ne otimore. To maendi chalo mana ujanja moro nikech ere koro ini wuok deputy
iwuok president Iduogo deputy. iduogo Deputy bedo president. deputy bedo president ing'e ni kanyo ndalo mane Migosi Raila Amolo Odinga ne campaign tie wer moro mano campaign ga endo kapok ochakore to nitie kaka ne nitie je wachamo changanyiko koro apani ng'eny nitie mchanganyiko but we wawe mana side wang'ia ne camps giro koro se nyiedhore odhi bedo deputy mar Petra Nyakindu Bei Nyajaluo wang'e gik mosetimo wechego mag grassroots wechego mag women league osebedo kochung'e matek ahinya kineno kata ka sani Rising Stars nyiwago starlets timo maber ahinya noketo foundation maber ahinya wechego mag neno ni nyiwa notimo maber kata kamano bende paro ndalo moko mane mibadhi moro make matin ok notin ahinya nogo nyaka ng'o passport ma to onge kuma ji nodhiye mago moko kuom mibadhi mabe mako ji kuonde matiye we wabi mar Hussein kaachiel koda Mariga en jatugo mokwongo tugo Champions League pacho kaendi kuongo tugo Serie A kendo La Liga en gi lony ahinya to e wechego mag bete pinjego maoko tuke relationship gi jotugo Hussein Mohamed bende ji temo package kaka jalno man gi sura manyalo konyo e lombo wechego mag tugo pacho kae gi pinjego maoko wadhi Shimanyalu ne ineno kata ndalo corona cha notayo team mar Kakamega Homeboys maber kabisa ma kendo chudo kaachiel koda systems ne ber apani wawacha general ni jok ma osechopo nyaka e rang'eny manotero tesegi gi te with all fairness gi romo vai kanyo yendo mak mana koro ok en tijwa nyiso japiny ni ng'ano maber we wariti mondo delegates yier tok delegates wan gima wanyalo nyiso gi en mana ni weakness mar Petra gi mar Mwendwa kama kolore gi gumwaseneno gi gumwasemen chal kama mag Hussein kaachiel koda Mariga strength gi chal kama Lila bende Kempes kamano koro we wariti ka gisedengene gisepuodhore ineno ka Lila wacho kanyo ni gi kelo tese lakini under protest nikech weche moko ntiere mapok ofuone gi malong'o we wariti nyaka gi sani mondo do ng'adi ai bende delegates yier but ma kelo mchanganyiko en kara uchiel go chiko ka ng'ato nena uchiel ng'ato nena chiko ma wado penjo mera ine kom madwaro to ichakilaro kom no koda to ini sebet kanyo bende pap eto ni pap en flat koso ntie gode kunde moko jiridre konde ng'eyo ni according to nini Makenya ka constitution Makenya ko yene chudongi dakwata men koron lakini an kwayo mara ki an ka abenen an benu winja kom da kolaro adowen jomoko bendo lare and then all in all delegates ni biro yeri ki gitim mistake mana jo Kenya tu masani wana kwa weche liet I Kenya ka ineno gima timore sani at least one learn from past kiko bedi get the same mistake ko wa yero ngani uondo ngani ber at the end of the day wani mwadi hinyere warango pira kaka en okada wacha mang'eny Raymond osewachete six go chikon ngena bena neno gi acha na anano kan delegates bo bedo jo mariek giyer jo mabeyo manyalo tayo sports ma Kenya kae pasne Armstrong kawa medo lingeni adiri manyaka wachi kendo adiri kizungu wacho ni kosen muma yacha the truth enemo mate nikizo ema seti gafuli nyaka nini Emmanuel onge chieng ma gima chalo kama nyalo kelo lokruok mora school nyocha fail to koro okawo principal osoe body deputy me koro tayari mano ne en unit achiel onge kizungu kata onge wach mora mose fweny mapoko fweny mantie onge wach mose fweny manyalo lero ni nitie lokruok manyalo biro ni nyocha watiyo kodi man to nwa fail nwago kambi pinyo ni to koro ane makoro kete mbele ni to nitie lokruok midwaro ma poden mana en poden mana unit adi unit achiel kanye makela kende wacho mara electoral college as a delegate system yiero kitiyo kod delegates wasenene mokalo embalariany kae aparo ni useneno are igni machien osekele yiero apani ko luoro e bunge ne yiero bar yiero nyithi sikul ni delegates emadhi to yiero rais kata mar skunde gi mano ne mana ranyisi kaluwore gi gima dwa temo wacho ni yiero kitiyo gi delegates nitie gi berne kachiel kod rachni berne ni yot
rachne en ni delegates yudo ni koro iyiero ng'ato kaluwore gi ler kata berne tek. Iyudo ka samoro ofuki ber molo maga. Iso jomoko fuki. Adieri ok bi gona kura. Mano to adieri. Koro aneno ni delegates winji ni nitie rach mosetimore nyocha kawuono kik chak timre kendo. Uniform en achiel kata kuneno. Nying skul be pok oloki. Onge gimolokore. Jogi duogo timo mana gimoro achiel cha. Aparo ni mondo mi water rang'iny marwa mar adhula mbele. Walokuru pap. Aya, nyakoro mana kaka en gima pod warito yiero en dwe mar 12 mano higani. Kendo gima sani timore ni winjo ka Lila wacho ni gima koro timre dhano ni e pap watimo ang'owa gimanyo mbulu imanyo kuom delegates mibiro yiero. Wan gi geno ni gibiro tiyo kod wang' maler mondo gimiwa telo mabiro konyo weche mag adhula e pacho ka. Kik idhi mabor kwa duogo to wang'iyo ni to piny Kenya watugo World Cup chal nadi. Kik idhi mabor waduogo tok piyo matin.